town mantiere Gwasi asekete nyaka ring road yore mane onge mano kanyero koro ko tudruok gi tend county be tudore gi piny owacho mamalo kamano osemiya ting' mayot sana pige minena nitiere kama ne onge pi iluongo ni Ngorome ne onge pi since independent kawuono jogo modho pi mane makelo nitie kidhi kamoro ni kogore ne nitie pi na revive over 30 years nokoti ten pi mang'eny mago pipes manoseketi yes mane nitie to no stall ne en gimokti completely ne onge pi kawuono pi tiyo I'm the first MCA mogero nyaka ward office makata ka wuok e office to ng'ama chielo donjo obro donje ward mane magero kendo aset gero nyaka hospital from zero makawuono hospital nitiere gweng'wa kendo dhi chako tich wapok wayawe to wadhi yawe gi governor marwa asetimo gik mang'eny basari amiyo nyithindo maonge akwede ni supporta kata noke supporta kodhi be through county government wan go ma make sure ni samidhi pur japur ka japur mondo dhi okom nikech Gwasi chiek mago gigo duto mawasetimo achaka lobby street lights kibiro Gwasi kawuono okinyala amini ni en Gwasi gweng' rieny makiwuotho gotieno chalo town inena ni ma nyathi manyako ni oti an gi penjo Susan nikech gigi te iwinjo ka